be koro waselosende. Tapani ng'ato samoro kamoro ok dwa mana chiko ite. To nwawacho ni biro bedo matek ajato ne sirikal. Ok inyal thiano ahinya to king'e ni nitiere winjruok moro mano osebedo. Nasewacho kata ka motelo ni onge yo sirikal nyaka bed gi jogo pej masa. Magi lok kok gicha magi ket kok gi machielo. Mane yo kende. Giwacho ni sewinjore e weche 18 kuom 19. Ka koro sewinjore 18, ang'a monu chako kendo guom piny to go mbaka piny kanyo makata wan ok winjo, wan jopiny ok winjo. To koro achiel modong' ne wachode nang'o. Tugo mbaka, tuwinjoru, tuketo kogono. To koro nyalo thiano nikech koro kogono oseketi. Koro onge yo machielo mopogore gi mano. Kichano ka jatend migawo mochung' ne chenro mag jotich public service mano Moses Kuria. Nicho loso mawacho ni en owuon ok obi dhi nyime gi dang'ni gi buche maka gi kacha gi lakteche. Owacho ni osebedo kod gi piny moromo. Kendo wacho ni chaka gima lakteche go ndogo winjruok mari kapo ni gisewinjore to bang'e giluongo jo fwambo kendo giloso go. Giloko wacha taro baro kalura gi Moses Kuria kod jotelo moko ncha ne wacho. To gima nitiere ok apar ni lakteche di beni samoro wigi richo ni gintiere kod dwaro mana mar hinyo jo Kenya kata nego jo Kenya kata we jo Kenya to apa nikech koro samoro gidwa tich. Apa ni wach manitiere kaka chiwinjo kane jagoro maduong' mar KMPDU Dr. Davji Atela loso. Iwacho ni chenro mar thieth kata lony mar thieth ni en luong. To ok inyal dhi tiyo gi mano kidhi nyiso ng'ama kodesa ode midake ni ato wang'ni to luonge mabiro go koro kika chuli. Luong cha ok bi kelo chiemo e mesa. Luong cha en mana makoro sama othiedho jatuo cha koro mane luong. To koro kuwuok kanyo koro luong cha ok bi miye omenda modedho gari. Luong cha ok bi miye makati madokete mesa. Koro nyaka to bed gi moro fuku mare. Eka mondo mi otim kata duong' ne cheyo makare mongi kod dang'ni mag paro ma nyathine ok oriembi odoke ot. Yudo kako nyalo nindo kako nyalo dak. Nikech laktari en iwacho ni ngero ne wacho ni en nyasaye mar ariyo. Nikech gin ma kothiedhi mochopo kamoro makoro kao leso to umigo to wacho ni wamed gi nyasaye to ng'eni koro samoro kanyo to koro gik tum. Ma koro dong' mana kindi to gi Jehova. Koro mwacho ni laktari nyasaye mar ariyo. Koro nyiso ni nyaka sirikal go machiemo kendo ging'iya ne chieni to ji noa kanye kinde mane ng'anyo makamagi timore. To nochopo kama chalo nade. Inyaparo ni ne ng'anyo osebedo nyaka ndalo 100. Koro nyisi ni ok debed ni en gima wendo kuom lakteche gi. Inyalo buoko gi kawuono to gimedo mana keti kanyo nyaka. Ting'eni gikone to japiny ok bi ywak ne laktar. Koro ywak ne sirikal nikech koro mano e ng'ama owinjore bed ni miyo gi ng'ama tayo ne chenro mag thieth e kuondego. Gimachielo ma onego bed ni kendo wachako ng'iyo, jatend migawo mar chenro mag jotich Moses Kuria wacho ni onge kaka inyalo chul lakteche maraga gi kata intern gi siling 200,000 gi otonglo moko bathe. Ka gin giwacho ni lakteche gi thietho mana seche maromo 2 kende e odiechieng' e osiptende mag sirikal. To gidhi giluchore gidhi githietho e osiptende mag ji giwegi. Ni kendo lakteche gi kawo koda ka yedhe e osiptende mag sirikal gi. Lal godo miru kendo pondo godo kendo thietho godo kiling'. Oso godo jotuo e osiptende mag ji giwegi. Koro nyisi ni mondo nyiso jo Kenya ma to in e sirikal inu man guteko mar mako jomotimo makosa kuo. Ing'eni kada kuone mwatiegi. Nitiere same donjo to ng'eni donjo. Idonjo saa 2. To ng'eni wuok saa 11 kuom ranyisi. Record nitie. Sirikal nitie gi biometrics apise ko karibu te. Kata mo hospital. Kech ng'eni hospital nyaka to jaktar ket lwete no donjo, ket lwete no wuok. Mate nitie record manyiso ni ng'ano donjo sama kama. To nitie record manyiso ni othiedho jatuo makama, makama sama kama. Koro kao ne ng'ato kang' yot.
ok owinjore bed ni chok choponwa itwa ni koro sirikal ywak ng'enyo gi sano dino nyiso ni wasemako dakteche maromo kama gi tiyo kinde morem mopogore gi orak mare gi kwalo yath osuptal. Koro mana ka ng'adi matin kendo mana ka jatend piny kinde moko nowacho kinde campaign ni Kenya ka gima koro rach ahinya mogik makoro sani hinyo ahinya en ni wantiere kod kwan matin ahinya mar jomofuwo. Koro ja Kenya bong'eyo ni ka tuwuonda nikech owinjore bed ni kawo ting'. Adier seche moko jopiny chopoga to yudo ka samoro lakteche onge osiptende, yudo ka samoro nas kata ma jochiw thieth moko ema koro konyo e weche mag thieth. To ma biro kaluwore kod yore mopogore. Namba achiel, sirikal owuon ok osebedo ka ndiko lakteche nikech giywak ni kwan mar lakteche be tin. Koro sirikal ok osebedo ka ndiko lakteche. Omiyo ka lakteche maraga mag jopuonjre gi osebedo ka konyo ahinya nikech koro gin ma koro ing'iyogi. Yudo ka samoro gichopo mathoth e osiptal ma koro gin ma gikonyo nikech mondo mi ndik laktar maduong' ma koro owinjore bed ni chamo osara maduong' cha be sirikal oluoro. Koro yo en ga mani mondo koro yud kaka inyalo tiyo gi lakteche matindo gi ma koro pod korekni owuok biro mondo mi oyud tiegruok ma kagi kacha ka pod gidhi nyime gi thietho mana ka lakteche ma to kod nurses mantiere ka. Koro owinjore bed ni sirikal nyiso mana ni to kaponi giwacho ni lakteche gi ok thiethi githietho seche ariyo to giwuok dak no oseriemb gi tich nikech nitiere chik matayo chenro mag tich, absconding duty. Irem ma ok idonje tich, barua ichak irem ma barua machielo mar adek dismissal donge. Owinjore bed ni jogi noseriemb tich te ma chik noseyie ma kata ng'anyo mag gidhi e onge nikech koro mano to chik ma piny osekadho. Koro apani ka to iterowa mana gi sigana. Erokamano. Abunwasi. Mani nyiso mag Abunwasi. Sigana mang'eny ma samoro ibed ok nyal konyo. Mana matin nono Nyarawila. In fact gima adwa wacho mana gi dhoken kanyo ni